Junior kaka jatend familia mar Raila Odinga e nyasi motimore e dalagi Opoda Farm. Watudore achiel kachiel gi Millicent Adhiambo mondo mi waler mathoth e wi nyasino. Millicent, kinyalo winja, inyalo nyisowa ni nyasini otimore e yo machalo nade to gin ng'ano gini mosidho Odinga Junior? Erokamano ahinya achiel kachiel kwawuok kama wasewuok dala Raila ma Opoda kuma nyasi mar sidho Raila Junior mondo mi obed wi kata jatelo mabiro telo ne familia no ka okawo kar wuon gi mosenindo Raila Odinga ne odhi e nyime. Ka nyasi ma kamano ne otim kod jodongo ma wuok e anyuola mar Jok Odinga kotelnegi kod mane oketo ranyisi mar timo ne chenro mar lielo wiye kapok ne olielne wiye siaga maler mondo mi onyis ni koro en wuoyi kata wuoyi siro ma oromo kawo telo kata bedo wi dala. Nyasi ma kamano bang' kane oseliel Raila Junior, chenro ne odhi nyime kod pidhe gi gigo ma opogore opogore manyiso luwo kitgi gi timbegi kata miluwo godo chik ponono ng'at maduong' kaka Raila onindo e dala. Ma bende Raila Junior ne omi kuot, ne omiye tong', ne orwakne ogudu molos kod yie chiaye, kendo bang' kane oserwakne kata pien dhiang' mane orwakne mbelene kod chien, ne onyalo chungo malo ka oting'o tong' kod kuot kata okumba ka owero jowi jowi manyiso ni koro en wuoyi siro moyie telo ne dalagi kanyo ma Raila Amolo Odinga. Ma bende e kindeno ne okel rwedhi madongo dongo e mbelene kendo ne gichako ringo go e pacho ka giwero jowi jowi gi owetene mamoko kod osiepene kaachiel kod jomiel mag Kochia Dancers mane gimiel godo wende mag nyaluo kata wende mag joluo manyiso luo kitgi gi timbegi ka ginyiso ni koro Raila Junior sik mare e yanga osetim kendo en koro wuoyi ma koro chakre seche mane osidheno en gi oteku mar telo ne dalagi kendo kawo kar wuon-gi ma Raila Odinga. Sani mwaloso kodi niendi agi e thuolo ni endi nyasi ma kamano ochweyo nyaka ka Jaramogi kano ka Jaramogi kuma bang' kane giselurore e dalagi ma Opoda Farm giwuok are kono nyaka kano ka Jaramogi ma gidwaro dhi kamano kod wer gi miel manyiso luo kitgi gi timbegi nyaka kama oike Raila Amolo Odinga ka gimiel kendo ka Raila Junior bende pod dhi nyime kod ting'o okumba kuot rwakore kaka norwake manyiso luo kitgi gi timbene kod tong' kogweyo ka gidhi lemo e liend babagi mogik manyiso ni gichiwo luor mogik kendo giyango ayanga ne jatelo kata mosenindo Raila Amolo Odinga ni dhi e thuolo ni endi wuode ma Raila Junior koro osekawo kare kaka wi dala mabiro telo ne familia joka Raila. To kata kamano ne oyang ni koro familia jok Odinga kata obedo ni Raila Junior mabiro telo e dalagi ma Karaila obiro tiyo e bwo seneta ma Kisumu County mano Oburu Oginga ma bende ma koro odong' ka otelo ne anyuola kata familia joka Jaramogi Oginga. Motelo ne mano bende ne wan kod welo mopogore opogore ma bende ne oyuoro kaendi mar biro kuyo gi familia jok Odinga ka bende achiel kuomgi ne en jakom mar od fwambo maduong' mar Royal Media Services manochopo kaendi kane gibiro kanyo kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kendo nwanyalo mbeko kode moyango kaka osiepgi kod joka Ramogi kata kod Raila noyare chon kod babagi Jaramogi Oginga ma owacho ni kane babagi oket e gari odiochieng' mogik ne babagi ma en Oginga ne onyise ni owene yawuote ariyo ma en Oburu kod Raila kendo mondo oritgi kaka wuon-gi koyango ni kanyo e kuma ne osiepgi oyae. Koro olero ne oganda ni kata ka ji osebedo ka winjo ni nitiere wuod Gikuyu moro ma osebedo osiep joka Jaramogi to mano en kendo otimo mos makende ne mama Aida Odinga konyiso oganda ni fuok ma Raila oweyo onge ng'ama ibiro yud ng'ama thuon kendo ng'ama ne ratego mane kedo ne oganda maonge kod luoro moro amora kaka Raila osekedo. Kata kamano okuyo gi mama Aida kanyo ka onyise mana ni oket chunye mos gibiro romo gi Raila chieng' ma chieng' giko ka piny ogino. Jatelo niendi bende nwanyalo wuoyo gi Jal manosebedo ka riembo Raila e ndege kuom higni 20 mano Colonel Denge, ma bende noyangonwa ni kuom jotelo duto mane osebedo ko oriembo gi ndege kata ofuyo gi ndege, Raila ne en jatelo mapok noneno, ne en jatelo mane ne jachir, ne en jatelo ma ok onyal timo gi jatelo moro amora, kata obedo ni onyalo paro ni oseriembo kata jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod jatend piny Kenya masani, lakini owacho ni Raila kuom higni 20 moseriembe en jatelo mane jachir. Kane oparo chien kanyo kinde mane ne omonjgi kod jonjore, kata kamano e ndege mane gintie no, Raila e jatelo achiel kuom jogo mane oting'o, mane onyise ni obed gi chir kendo nonyise ni gik motim mondo mine gitony e lak jonjore go eko. Koro wacho ni en kaka jalo mosebedo kariembo Raila kendo ne en osiepne, owito ng'at maduong' e ngimane, kata obedo ni en gi sani noserutaya, to pod oneno ka wuok maduong' Raila oweyo. Kopogore gi mano, nyasi sani dhi nyime e dho bur kata e dho kama ne oike sandi Raila Amolo Odinga, nyasi mar tero buru mane oyang ni kawuono idhi tim ayanga motenore kod sidho Raila Junior mondo mi obed wi dala. Ma magi moko kuom gigo mapod wanenore kaendi mondo ang' wakelnu kaka ang' gitimore ma girumo. Kata kamano, nyasino ero bende wadwa ni wang'e ni to weche dhi chalo nade nyaka ang' orum e kit buru motim dalani endi, bende oluwo luwo kitgi gi timbegi koso ooyo. Mago e weche ma bende wanyonore kang'o ka Jaramogi kaendi kapod waluwo achiel kachiel mondo mi wakel ne oganda joka nyanam mondo gine ni ang'o matimore ndalo 4 tok ni ik Raila e dalagi ma kang'o ka Ramogi kaendi kowuok Opoda ma dalane nyaka koni. Milton, kionge penjo kanyalo duokoni mondo idhi nyime kod weche mamedo tich e migawo mar weche. Milton. Erokamano ahinya Mili. Iwacho ni nyasi mar tero buru itimo dala kang'o ka Jaramogi koso Opoda Farm? Alero maber ni nyasi ma kamaendi ne ochaki Opoda Farm kendo obi itieke e dho kuma ne oike Raila kang'o ka Jaramogi kaendi. Opoda Farm notimne Raila Junior rweko mag ogudu, liedo kod rweko mag lewni manyiso luo kitwa gi timbewa, kendo kiluwogo chike luo manyiso ni sama jal mang'ongo otho e dala kaka Raila Amolo Odinga koro mane en wi dalane ma Opoda Farm kochacha, to nyithinde ilielo kendo wuode modong' maduong' ema irwako kendo isidho mondo mi okaw telo, obed jal mabiro telo kendo riembo wi dala kar mosenindo Raila Amolo Odinga. Koro gie sani nyasi mar tero buruno kaka nochake gi dala ma Opoda Farm, ji nomako yo kendo obi tieke kaendi. Gie thuoloni odhi nyime kendo alam mar tieko nyasino ero kata dhi nyime gi nyasino e dho bur kuma nyocha oike ogai mar ODM kata Prime Minister machon Raila Odinga dhi nyime gi e seche mwaloseni. Ne gichano ni gibiro chake kod Opoda Farm ka gitieko e dalane kono, to nyaka giring gi oganda kiringo gi dhok ka Junior otelo mbele ka gidonjo e dala kang'o ka Jaramogi kaendi nyaka e dho kuma oike Raila Amolo Odinga. Gi kanyo ema gibiro time nyasi matin, kasto bang'e to ang' gitieko ka gitieko to welo duto biro dok dala Opoda kochacha. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo.